winjo tan gadiera makene ni de podene ye ka dikoro podogo debe ne shano dikoro podogo debe na affordable housing levy nikech kikao clip mane otimo kapok no bedo impeach tibo yudo ni magi gik manowacho onge chieng manowuok oko mowacho ni oyo gini is raiding the payslip mar jopiny onge chieng mowuok mowacho ni oyo let us enhance NHIF kikwa migrate totally from NHIF to SHA for example omiyo king'iyo ng'enyne gik ma owacho onge gima manyien at all ten gima otimango omiyo jopiny mana niya jopiny dwaro winjo ang'o banyalo nyiso gi gima opogre gi gima dhi mbele mondo jopiny owuo up unto him Recho mogik nikech okanga duogi sa dek oromo kata wuoka wach mari mogik sani ka wasodo mara mogik yiena monda akwa oganda waduto ni wan gi bura ok bura to wan gi celebration magalamoro manotimre between tarik 10 nyaka 12 an kaka jalno manie committee maloso 20th anniversary celebration mar ODM nyaka ng'aka man opportunity ni mondo agwel oganda waduto ni ODM nation wadhi kutana wapi Mombasa kochakre tarik 10 nyaka tarik 12 to mokwongo adona kwa mine waduto ni wadhi bet gi bura kaka joma mine ma jo ODM kwa twagi nyimine wa manie telo kaka Mili kaka Gavana Wanga gi joma moko tarik 10 omiya kwayo gi ni mondo waduto koluongu wa organize kaka wabokao wa organize kaka wadhi mitu wan gi program maber ma mondo wapuonjre kaka wanyalo manage power kaka wanyalo manage utewa kaka wanyalo timo gigi duto to pod wabet effective e line wa mag tich be erokamano ahinya kaka bokao kendo kaka boduok gi ODM dhi uko jamna okwadhi yuko jamna to wagwelo mondo wanetelo maber mar babo sekelo in the last 20 years erokamano ahinya Oscar ageni tiere twak ma otio kaka ang mere gi wach mari mogik bende wacho mano mar Gachagua kae kato bang'e nang waduogo ai teko gi wach mari mogik Recho wacho na gik ma wach e dela ka ka wacho Josiaya gi chendo iwinjo Cleophas ipenja wach go ma Gachagua wacho chan punde chalre punda niko donje i punda moko ok en dhiang' ng'en rangi mopogore lakini punde chalre ok nya ng'en punde ni en mane koro jo siasa uso hope ni ng'ama dwa winjo e ma Gachagua uso chande lakini e maisha ka you don't get a second chance to prove the first impression ok nya yudo kapo na romo kodi ka wuono kapo ni mer ma iluoki muchido kabisa kini kati biblia kod suit mar siling 200 tanya ngan Cleoni first impression chande Gachagua ne uso facing Mount Kenya no wukro chiko kon osomo book mar Kenyatta facing Mount Kenya ni Kenya ka ni nyaka economy Kenya ka en mar jomurima go koro neno se wacho ni ng'ama en gi kite ni ok dhi lokre tan ok dhi lokre na dhi lokre jomoko wach mar ginene kama wachope kendo ba wacho kama ng'ama olal onge kamo ae kamo dhie mokia lakini kamo ae kamo diskama kidis kama nyaka bed na lal kami wuok iting'eyo koro nyalo dok chien where did the rain start beating us e issue mar ana wacho mna issue mar devolution aning'eni kata mna devolution ni ok support ga ahinya adwaro kanwa bed gi miluongo federalism opogore gi devolution en services de piny kacha federalism en units go bedo autonomous wagolo miluongo ni KRA kae koro wabed kod gimichal KRA ma Kisumu maka wagolo tax kacha tipoge gi kacha to tiyo kacha to devolution ne gima ber federalism gima ber to lakini mnaka kawa implement lakini kaka implement ni erogo 20 years wasebedo kod ODM as the main party in Nyanza for the last 20 years ka ubet piny munya ukaw miluongo stock ma 20 years to ng'ieuru to devolution mosetimre Nyanza under ODM government osetiona for example was end up the counties mok nya timo oversight ni governor nikech gin one sided
all members of county assembly again members of one party, the speaker is member of that party, the governor is member of that party, and the deputy governor is member of that party. Ero kama na ngene recho gine borangi manuka gichup tare ka paro bubiro karakanyo kendo jo abere bubiro mondo miolo twak machalo kama Shila wach Gachagua lose wacho kacha sikul mano mane Kibaki osome wacho makerere to machigni kodia en school mabende ni some